Doko kendo siro paro mar jaduong' Raila Odinga. Nikech wantiere gi reports mag commissions ma ndalo Moi, mag Craig Lagango, gigi te onge mosebedo implemented. To king'iyo the emotions man malo kaka mirima nitie e kind joma tindo gi sirkal kod ji te, Kenya nitiere kamarach ma it is important mondo we must have a conversation as a nation. Reckless talks ki okochakore sani. It is on record 1969 kano onego Tom Obuya. Ni jotelo, the political elite across the political divide. In this case in 1969, nuaneno ka reckless talks nuwuok ma jomoko ne chiwo nyaka oth nyaka e kanisa ute milame Nyasaye. Reckless talks. Nuaneno 1977, 1978 ka Kenyatta koro nitie kimkono wa buriani. To waneno ka political elite mawuok Kenya ma masawa ne ntiere gi reckless talks kendo jogi nochako wuok e yo mager ka giwacho ni gin jomoko nitiere moko onego bed ni tele Kenya ka ni loch ok onego bed ni wuok Kenya ma masawa. Gino biro mos nyaka 1981, 1982. Gino biro 1992 waneno gi wang'wa reckless talks. Gino biro 2007 2008 nuaneno nyako mamikai Martha Karua ka wuoyo. Waneno mosenindo moluor jaduong' Michuki ka wacho ten minister mar interior ni if you run to a snake be informed that get ready to be beaten by the same snake. Miso ni kinyono thuol kata kibwogo kama thuol tie bedini thuno nyaka kai. That was a reckless talk mawuok from minister mar interior. Gigo setimore kata mana thurwa. Sani waneno jogo ma Rift Valley ka wuoyo. To kata mana piny luo kucho bende waseneno jotelo ma MPs ma wacho ni ka ok in kodwa to in kodgi. Iwinja. Waseneno jogo bende mawuok ka wacho ni wawuok malo wadhi go lweny ma malo. Ang'o ma gitimore? Waseyudo ni African democracy practice nyaki with emotions mag oganda ni nyaki create an imaginary enemy ma onge mondo oganda ni odog ochung' e toki mondo mi gitimang'o gi protect interest mag. This is a problem which is a Kenyan problem manochakore kod loch mokwongo mar piny Kenya ni gi dhoudi ariyo mosebedo katelo ne Kenya mose enjoy privileges mang'eny. King'iyo nyamera the human resource infrastructure mar the private sector kod the public sector niche neno kogol kwan mar dhoudi mag police kama wino tiye kata notiye ni neno ka namba mar oganda mawuok e dhoudi ariyogi chiegni okaw more than half mag jo Kenya mamoko. To gigi timore nyaka private sector. Mane momiyo iyudo ka gini miyo oketo information e oganda mamoko machalo kaka oganda mwawuok e mar joluo. Ni ka onge wuodu kacha, kuonge jou kacha, to uonge gimbi kod teko mar dhi kamitoke. Mane momiyo jomoko ka obwogegi kako obwog jo masawa obwogo jo Rift Valley, jo holo mar okaka. Iyudo ka koro kiyudo nche giling to kiyudo sani kaka giwuoyo sani koka gichich ni to dibed ni wuodwa bedo profiled, dibed ni wuodwa ni bedo labeled. To intention mag jogi en ang'o? To king'iyo conversation mawuok kuom political elite ma Kenya ma masawa ok gin gik mariwo oganda, gin gik ma divide jo Kenya. Nikech kowacho sani ni one term to one term no with emotions to nikech un gi privileges mag resources and human power ubi to kod kata mana media un gi privilege of dominance. Tiyudo ka jogi giwacho ni one term
one term ni giwacho ni onge gimoro amora ma ging'eyo. Gin gima ging'eyo ni ania ni one term e gima ging'eyo. Kaka gidwa achieve one term ni ok ginyiswa. To king'iyo mos kigoyo kogno steps magigoyo, ing'iyo ni could it be there is a silent intention mar keto Kenya gi serious civil disobedience mondo mi Ruto gwetao kata mne mokwongo ni pok orumo. Mane momiyo akwayo gi muolo ni jo Kenya sana the media fraternity reporting nyakwa chiw reporting marieo chuny oganda, nyakwa chiw reporting ma keto sirkal tesre to kwa keto sirkal kona ma seche moko en defense mode throughout makata chiwo paro maler gi steps gi gains ma wan waseyudo kaka oganda. We refuse by choice to see the gains ma sirkal otimo because we have been informed ni sirkal ni en thuol makayowa.